kaka oywe. Mana kuma mheshimiwa wacho no. Ado wacho mani. Mokwongo an ase go maila chela ria dek na ba ok nadwa kom ma Ugunja kuso kamano. Ta bende an go vote ma Ugunja donge. Gima wachore Ugunja enia na chiel kuomwa ochung' no godho kisungu no continuity kata telo manyocha ntie jo Ugunja ywak ni yawa to kwewa mondo wayier ng'ama wadwaro to ji osiok japar ng'ama otamogi abiro kanyo mane momiyo gidhi kuodo wi ng'ato nikech giwacho nuwa no kusiemnwa ging'e kata ng'ama osesiem ni gono ng'e kabisa omiyo mana kaka mheshimiwa Makaspul wacho kani ema jo Ugunja be osewacho ni gin gidhi yiero ng'ama gidhi yiero kaka katiba dwaro. Katiba wacho ni nyalo yieri kichung' independent party. To gima duong' ma jo Ugunja dwaro en mana gima chako wacho no ng'ama dhi miyogi telo motegno. To ng'atni nyaka bed nyar Ugunja kata odu Ugunja ma ok wendo modak Ugunja. Mane gima jo Ugunja to ging'e maler kabisa no buyi wacho no M.J wan to kusiemonwa anto naseok asetiyo to pod adhi nyime aungo lwedo paro makata jo Kaspul be wacho mano ema jo Ugunja be wacho orang jo Ugunja akwayogi ni giyier ng'ama giseneno kite e weche mag telo e weche mag tiyo kodgi mondo gidhi nyime. Erokamano ahinya kapok awuok nya Ugunja mantiere debe kae